Ni nyakora mogo jwang'e weche mag tuke midhiambo ma kawuono. Nyinga en James Opondo. Jodito e riwruok mag tuke mopogore opogore e kaunti ma Kisumu koro siro okang' mar migawo mar tuke ndalo achiel bang' jatend migawo mar tuke e kaunti no kiro oko sir ma gisebedo ka gisiro tim mar Kisumu All Stars kendo lero ni koro gidhi siro timbe mamoko ei kaunti no. E twak margi gi fwambo odiochieng' ma kawuono, jodito mag tukego kamoting'o jotug adhong', jotugo okwajo kata hockey, jotugo okapu, netball kod mamoko ne onyiso ikruok margi mar tiyo machiegni gi migawo mar weche tuke e kaunti mar chwalo e ong'ala manyime weche tuke e kaunti no. E kindeno bende ne gikwayo counties mamoko e pacho ka mondo osum okang' ma tend kaunti ma Kisumu okawo mar neno ni gisiro kit tuke te to ok achiel kende kaka yorno mar siro tuke mamoko. Embracing the opinion and the address of CEC Sports Department Kisumu, and we are welcoming this because it has an element of inclusivity other than exclusivity. We don't want, we will not want to witness what has been there before, whereby only one discipline is being supported. We want to welcome and support and encourage that she has the same courage to support all other disciplines. Laban Kipsang.